Kapod wang'iyo wachno mar twakno mar timore gwenge ma Kwale mitimo kod jalar Compton piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ang' wakelnigo mane thuolo machuok. Kata kamano wang'iyo wechego mamoko kama mane en gavana ma Nairobi Mike Sonko koro yiene dhi laro kom gavana ma kaunti ma Mombasa. Doma malo ma Mombasa kokalo kuom joyal buche adek onyiso duol mar yiero IBC mondo go chap nying Sonko e gazet mar piny owacho kaka achiel kuom jolar Compton gavana ma Mombasa. Joyal buchego moting'o Olga Sewe, Anne Ngijo kod Stephen Githinji ogolo wach ni ndalo manok kende bang' IBC yande weyo oko nying Sonko listi mar jochung' malaro kom gavana ma Mombasa. IBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati no otamore podho Sonko chung' e lemono wirani Sonko ne ok ochopo dwaro mar chike mang'iyo weche mag bidhruok. Kwa dhimbele nyakora mgaji wang'weg kuonde mathe gweng' ma Kiseria ne kaunti ma Kajiado koro oseo bila kuom rem chiwo arita makare gino makoro miyo timbe kuo omedore ahinya e gweng'ego. Johala go ywak ni arita orochore kendo gin kod luoro bang' jarit mar achiel kuom bache makono monji ma ohiny kod jokuoge ma bende nokwalo mwandu manego gi ohingo Sh200,000. Giywak ni gimedo yudo lal kama chiegni ni osekwal bache maromo 4 tim maketo ngima johala kama rach kopogre gi duoko chien ohala margi. Kulikuwa kitu saa 3:30 nikapigiwa simu nikaambiwa nikuje hapa kazini kumeibiwa. Nikakuja hapa kazini nikashuhudia na nikapata ya ukweli, wamefuja dirisha, wamekata, wamebeba matifi, wamebeba kila kitu na pombe. Nikachukua hatua nikaenda police station. Kienda police station nilikuta kama askari wako hapo, nikawaambia wakanisaidia tukaandika OB, wakakuja mpaka hapa kazini juu nilikuwa nimeambiwa mpaka soja ameuliwa, but alikuwa amefuchwa kwa nyumba moja iko tu hapa. Hauwezi jua kwa hakika kama uko na usalama, kwa sababu ikiwa kunaibiwa kila wakati, usalama yenye hao polisi wanatupatia hatuioni. Kuna ripoti ilikuwa imepelekwa hapo pia wachunguzwe, lakini hatujasikia mtu yoyote ameshikwa ama ameshikwa na vitu za wizi. Hatujapatiwa hiyo ripoti. Tunaomba sisi kusaidiwa na serikali kwa sababu sisi hakuna kitu tunaweza fanya. Kama chelo jakom ODM John Mbadi koro wacho ni riwruok mar Azimio la Umoja ne ok ochiwo gima neno duond bura mar ODM. Ka oloso kasipul Mbadi omako chung' motegno ni lek maduong' mar Azimio en mar yudo mbulu mathoth ne Raila Odinga yiero maduong' kata komno pod ODM ni kata kamano pod ODM ni koda teko mamare manyaka jokanyo mage med manajiwe. Mbadi wacho ni gwenge mag ODM kata ma ODM nitie kod mbi nyaka ne mana ni ochiw sir moromo ne jochung' mag ODM. Wach makawano sir kod jalar kom gavana ma Homa Bay gi otiko mar ODM Gladys Wanga. Jomoko wuoyo wach Azimio okunge na Azimio enang'o. Azimio munene wacho ni ji ni Azimio, ji onge ODM, wan Azimio, penj Mbadi emong'etie na Azimio. Ane mene Raila oluongo wa gi Junet, oluongo wa Gorengo, omiyo wa bil mitere bunge mondo wabunge puodhi mondo los Azimio. Nonyiso wasechego ni osiepene ka nyako wadgi monomoso cha ok dwa donjo ODM to dwa nomiye president. Gidwa ni gibede parties gi
to gimiyo Raila president. Kore maparo ogajoreka ni nyaka koro wakel party moro ma ODM donje, Jubilee donje, na Kenya donje, KANU donje, DAPK donje, UPIA donje, i party go te pira riyo ga uchien i Kenya mangima. Ne okwakel Azimio kuno nego ODM hana. King'iyo Central yawo mejoga buon. Onge ng'amo chung' kono gi chama mar ODM. Jo Jubilee mwawenegi gi jo dak Kenya. Kidhi pinywa kamba ka. Onge ja ODM Wiper wawene kono. Kidhi Bungoma wawene DAP. Kidhi Baringo wawene KANU. Koro un ka kuondego wawene jogo. Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, udwa wawene nga. Udwa wawene nga. ODM ni eto dango bedi gi teko kanye. Ka koro karwa ka be wachakwa yao dhot malach ne chama mamoko. Nyakoro mano kanyo weche mag siasa bende medo chacho kodong' mana ndalo machuok to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar aboro. Chenro en Migago medo kelo ni weche manyien na gisani ka bende en dakika 9 bang' saa 7 mar odiechieng'. Na nyisi kati ni atudri kodwa layo marot machuok 2 3 6 nono ka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV kanyo bende nyalo weche gi achiel kachiel kanyo Facebook live kang'iyo mana ote matin kapok wadhi yo nyakwara mga jwanga neno ka Kenya bwana wacho kanyo ni en Patel mar honge, wacho kanyo ni Sonko ok nyal tam chung e yo moro amora, wacho ni ma en piny Kenya kendo onge kaka nyal tam Mike Sonko chung mano kanyo pacha Patel mar honge. Sara Singa kantiere West Kanyamkago wacho ni gintiere kanyo gikete mana kaka pile kendo gimor gi chenro ni mar Migago. Rolex Odhiambo bende ya Mombasa wacho kanyo ni koro Sonko chunye oyueyo kendo koro en mor ne Sonko nikech oyudo thuolo mar dhi laro kom governor mar county no ma Mombasa. Jalamo Japolo wacho kanyo ni ntiere Kayole Matopeni Boston en bende okete mana kaira Ramogi TV Rafiki Nyakwaro Pondo kantiere Ligala Kabiero kachiel kod Beno Kinda Wood Migori wacho ni eno ya god kweru kababa kendo Ramogi TV chopo maler kendo eyo makare. Mary Wea wacho kanyo ni en bende osechopo kae chenro mar Migago. Josephat Wood Ligalo Chieng bende wacho kanyo ni okete mana kaka chelgo koth Onjiko Jaunga wacho kanyo ni winjo weche manyien makare dala mar Unga. Jicho Mchanganyi wacho ni weche manyien chopo yo makare ka en kanyo mama gi Helen Juma gikete mana kaka chiel gi wuon gi Matthews Juma gidito gikete mana kaira Ramogi TV segi mag Migago ka bende aneno Hilda Nyar Migingo bende wacho ni Ramogi TV chope gwenge mag Migingo yo makare Nyakwaro mga jwang medikete mana ka ikechwa ka yo matin kata kamano pod oduo kod weche mathoth bang' wiyo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi, or Watamu, Masai Mara,
Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. The Naivas back to school. Term 1 is gone. You made it through. But the journey continues. Term 2 awaits you eagerly. You can count on us, for we truly understand the Kenyan back to school. All your back to school essentials are fully stocked. Best deals and offers on all your back to school essentials. Cushion for all parents and guardians' pockets. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas back to school. Naivas saves you money. Machiegni nyakora moka jwang'ero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni mar Migago wa medo keloni weche manyien mag motuche pachoka gwenge wato kod bombe wa bende med tudri kod walaya marot machoka riade ka uchiel nono ka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV nyalo weche gi achiel kachiel. Nyakora mogi kod sani adwaro ni wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu kama bende watudre gi jafwambo Millicent Adhiambo mogoyo tache kar twech makodiaga kata jela makodiaga. Kajo bende negi ng'iye weche go minyal tim mag motudre kod weche go mag dongruok ahinya to pono ni ng'ato pod nitiere kar twech kanyo unyalo wuok kanyo modhi otim gimoro gi ngimane kowuok e kuonde go mag twech. Wadhi nyaka kaunti ma Kisumu wawinjie gima Millicent oikonwa e sechegi. Kero kama na nyalidia chel kachiel kwa uke kar twech makodiaga mana kaka isenge kone nyikwa Ramogi ka bende wane bade ma Kisumu Medium Prison mano kar twech ma Kisumu Medium kuma bende ne obage nyasi kata riwruok mokelo kanyakla Migago ma ok mar piny owacho mano the Green World kachiel kod jokanyo mawuok e kar twech makodiaga mondo mi ginyal keto kata sidho ayanga chenro mabiro nyalo konyo jogo manie twech ka gin e iye ka kendo ka gin oko ka jogo manie iye ka endi chenro no nyalo biro konyo gi moriere tir to konyo familigi ka familigi ni oko ka pod gi ne iye ka mondo mi seche ma ene twech to familia margi ok nyal bedo gi pek mora mora ma en chenro bro nyano ni gibugo kata ginyalo konyo jogo manie iye ka e yor tiego gi e yor nyiso gi kata puonjo gik ma ginyalo timo maka gi kaja manyalo kelo ne gi yuto ka gine iye ka endi kata ka gisewuok oko ka chenro ma kama endi en mano ma bende itimo kokalo kuom migawo ni ka giriwore kod jogo manie jela mondo mi ginyal tingo malo ngima jogo manie tie ka ukaweya landa angne akau pach gi mondo ginyiswa ni to chenro ni endi gichano kata gigeto timo ne jogo manie twech kata limo ute twech adi e Kenya ka endi mondo mi ginyal neno ni jogo manie twech oko winjo ni gin jogo motengi kata jok mowe oko e aluora mwadake kata pacho ka endi machiegni. Ero kamano iluonga ni Ezak Otieno an jagoro maduong' mar the Green World. Green World kawuono ni Kisumu Women Medium Prison kendo watudore gi jotwech ma program ni nosebedo launched Homa Bay kawuono wan Kisumu to wadwa ni wadhie jendni te ma Kenya. Koro pilot test wachako gi Nyanza to gi Western. Kama. Koro un gi chenro maka kodo chieng' kawuono nu ulimo kod yaga bade ma Kisumu Medium Prison. Ka endi ugeto timo chenro mage nikech awinjo ka nuselieko kanyo ni kopogore kod bedo kata sidho ayanga chenro muriwori kod jokanyo ma ka endi un gi chenro mar pidho kata gago jogo manie tiech ka endi kwan maromo 500 kod dhi pidho yien. Mago gik mani kare koso un gi mpango mane koa ka endi? Ero kamano ahinya. In fact bang' tieko program ni wan gi feeding program makawuono nwaketo ni wadwa ni jojela 500 ochiem chiemo ma special
to gi welo 100, manyiso ni wan gi budget mar dhano 600 ma tayari chiemo biro, wadwa ni jogi ochiem mondo gi feel ni gin bende gin part of the society. Kamano. Koro e chenro ni endi gin gik mage kata okenge mage muketo mabro neno ni ande jogo manie twech bed ni nitiere kata osegonye enoko okonye kata okony familia mag jogo manie yaka. Okenge mwaseketo sani en sama warito yiende madhi kawo wigni 5, wadhi timo white sorghum mwasewuoyo gi jo Kenya Breweries ma bang' dweche 3 osekae te use, wadhi timo kienyeji poultry. Pesa ni ok dhi account mar jela, obire account mar the organization, then wane mwang'eyo individuals mar beneficiaries ma pesa ni donjo kuom gi direct. Mopogore gi mano, wase engage banks e weche mag sponsorship. Nitie jo jela gi ma nyithinde gi ni oko, wadwa ni gin bende sama imiyo jo oko scholarship, to joma ni jela ka gi be imiyo given slot kaka Greenwald, then we identify nyithi jo jela gi mondo gin bende gisom mana ka nyithindo moko ma ok osomo. Kamano. Thank you so much. Welcome. As the officer in charge, you can just give us a brief of how you understand this project. How will it benefit you as a family of Kodiagaru Kisumu Medium Prison? Okay, I'm Tindi Emmanuel, Deputy Officer in Charge Kisumu Medium. I'd like to thank the Commissioner General of Prison, Mr. Warioba, and the founders of Greenwald organization to come up with an ideal discussion whereby they came to fill the void of the inmates. Here in prison we do rehabilitation programs, and we tend to believe that inmates when the inmates come out of prison, what are they going to do after here? So we thank the Commissioner General to come up with a unique creature whereby when they finish this rehabilitation program, we tend to believe that they will not lack where to go, because the Greenwald organization has come up with a way that they are going to fill the gap between the society and the rehabilitation stations. We tend to believe like inmates will not go recidivism again because they'll have opportunity to do other activities that are being brought by the Greenwald, like poultry rearing, planting of trees that will come to cater for their fees at the end of the day. We tend to believe that inmates who are in prison, they also have a family at home. And we try to say that this is also a society, and the society back at home is not supposed to suffer. It's not supposed to suffer because of the client's mistake. We tend to believe that the family at home, they are supposed to live good, and the money that they are going to get from this Greenwald organization, and then we tend to believe that it is going to support their family back at home, and we are going to reduce the level of crime back to the society. Because we tend to believe that any person who is not schooled, we have high chances of committing crime, and we tend to believe that Greenwald has come into place to reduce the number of criminality coming back to prison. And that's why we say that it is a unique thing that has never happened, and we thank the Commissioner for coming up with new ideas, and we say that to the Greenwald, it is not supposed to be just a start, but we need to continue for the rest of the organization as it progresses. Thank you so much. Mana kamano Lydia kakisewinjo ko wuok kuom jakanyo mabende en jakanyo mowuok e riwruok mar Migago mar Greenwald kaachiel kod ofisa mabende ochung'ne ng'iyo kaka jogo mabende nie tweche yie kaendi dhi nyime kod ngimagi ka gitiego gi gik mopogore opogore kod were mopogore opogore manyalo konyogi ka gisebiro giwuok oko kacha. Kaka isewinjo mago gi kaendi kaga oselerni idwar pidhgi mondo mi gigag chiemo ma ok ging'iyo ka gichamo ka gin e yie ka mondo giwinj ni gin bende gin achiel kuom oganda mawuok pacho ma Kenya kaendi. Kao kamano tawei mondi dhi nyime kod weche mawakeyo ko eseche wagieki mag Migago. Lydia inyalo dhi nyime ka ionge penjo mora mora. Erokamano ahinya Millicent kuom mbaka machal kod mano nyakoro Mugajo ng'eno ni ok en aina mako ng'ato. Kata kamano tek ni osemake odonjo kanyo, odonjo kar twech. Ber kitiege kendo kowuok yud gino monyalo timo mondo mi gikodhi mbele gi gino madomiyo donjo kumo donjeno. Kama chonya kono Mugajo jopuonjre e mbalariany ma Kenyatta onyiso ng'ur mokalo ka bende kamano ne luore gi wach ma bende ok giyiego. Ka bende kaluore kod golo e tich jalup chancellor mar mbalariany Paul Wainaina e weche motudre gi lo. Ma en bang' jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne lieko ni telo mar mbalariany no ne temo ng'wony e lo mane riwruok mar thieth e piny mangima World Health Organization ne dwaro tiyogo e gero kar jowechego mag nonro mar thieth. Odhi achiel kachiel mondo wawinjie gino matimore ka bende jafwambo mar Jalita luonwa wachno yo makare.
Koro mga jongen wach mabende ang nwaduoge bange kata kamano wa kalo nyake county no Makisi kama bende wangie mago mabende otucho e county no Makisi kata kamano ang nwaduoge wach no kata mbaka no motenre kod weche mabende timore e county mana Makiambu mane mbalarianya mana mbalarianya ma Kenyatta nyakora mogedo kamano kuomedo ote magi jicho mchanganyi wacho kanyo ni bende sirikalo sekao kang makare mar biro kedo gitulo wanyalo biro muoche kindego mag yiero kata kamano jicho sirikal oseketo weche go makare magarita mana kaluwore gi weche mabende osebedo kawuok FPC go mochung'ne arita go mag kwero kamano kuom ote magi mago yore studio kanya kona magajwang Joel Nyakwar Maraga wacho no osedonjo kendo neno Ramogi TV yo makare kamano kanyo Beatrice Odongo wacho ni entire gwengo Masia en bendo kete mana kera Ramogi TV mwalimu Mose Rutaya mano kanyo japuonja Justus Okum wacho kanyo ni okete makare kaen kanyo gi Mikachi Elizabeth gidute county no Homa Bay kete mana ka Ramogi TV ero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV chendo ni mar Migago kamene George Benja Wood Kaduogo wacho ni Ramogi TV chopo Kaduogo North eyo makare karamanya kwa mgajwang wadhi nyake county Makisi wangie mago mabende otuche gwengego Makisi wadhi achiel kachiel nyake county no kama bende jafo marwa Crispin Ogoetach. Mana kamano Lydia antiere e quartier group mar jopur e county ni Makisi mbongere katika Kisi Agricultural Training Center kabori chuma kawuono sirikal mar county ni Makisi kwa achiel kod Migago mochung'ne weche mag pur rado kod jopur ma hao 2000 e county ni Makisi ka gilalore kod weche mag pur kendo kaka inyalo nya pur e gwenge gi kaka inyalo neno toke kae ni magi jopur mochopo ka mowuok e sub counties auchiel county ni Makisi kochopo ka kendo dakika machuok mokalo governor ma county ni Makisi James Ongwae ka achiel kod jatend Migago mochung'ne weche pur Asman Onsarigo otelo ne chenro ni kama wantiere ni mongere kaka ATC grounds kendo sani wadwa ni mondo walos achiel kachiel kod jatend Migago mochung'ne weche pur e county ni mondo lerwa ni odiochieng' ma kawuono ne gitimo ng'o kar tiegruok ni mar jopur. Karibu waziri katika runinga Ramogi, tuelezee tu hii leo tunaona kuna wakulima kutoka maeneo bunge mbalimbali kote Kisii ambao wamefika hapa. Je, lengo kuu la wakulima kufika katika eneo hili lilikuwa gani? Asante Crispin. Jina langu ni Asman Onsarigo, mimi ndio waziri wa kilimo Kisii County. Na leo hii tulikuwa na mpango wa kusaidia wakulima. Kisii ina implement a national program ambayo iko kwa 21 counties inaitwa NARIC, na leo tulikuwa tunasaidia wakulima kwa kupatia check ya kuinua kilimo. Hapo mbeleni tulikuwa tumesaidia wakulima wakati mpango ulianza, tulikuwa tumesaidia wakulima karibu milioni 600 iwasaidie kuanza kilimo ili hiyo kilimo iwe kilimo biashara. Lakini tukiendelea tumesoma, tumeangalia na tumeona kulikuwa na matatizo fulani katika development ya wakulima. So tukarudi tena kwa World Bank tukaongea na wao. Leo hii wakakubalia tena wakatupatia pesa karibu milioni 60 kusaidia hawa wakulima wa Kisii to fill the gaps hizo ambazo tulikuwa tumeona. Na leo hii gavana wetu James Ongwae alikuwa hapa rasmi kupeana hiyo check ambayo ilitoka kwa World Bank kwa wakulima. Hii pesa ikikuja kutoka kwa World Bank inapitia kwa serikali ya county, inaenda direct kwa wakulima. Vile umeona leo hii ni cheki tu tumesoma, lakini pesa imeenda kwa hivi vikundi ambazo umeona hapa leo wakipokea hiyo dummy check kuona ni pesa ngapi. Lakini kuanzia kesho kila group iko hapa iko na account, itakuwa na pesa yake katika hiyo account. Na kazi yetu itakuwa sasa ni kufuata hao wakulima ili tuwasaidie yale mambo walituambia ya umewasuia kueneza kilimo yao. Tuwasaidie tukitumia our technical officers ndio warekebishe ile mambo ambayo yalikuwa mabaya ilikuwa na wasuia kufanya kilimo biashara. Alafu labda unaweza tuambia ni kina wakulima kutoka sekta gani ambao walikuwa wamefika hapa, na wakulima wa mifugo peke yao ama wakulima wote ambao wanafanya shughuli mbalimbali za ukulima?
Huu mradi wa NADI uko na 4 value chains ambazo Kisii tuliona ndio za muhimu sana. Tuna support banana, ndizi, tuna support kuku, mambo ya kilimo cha kuku, tuna support mambo ya kilimo ya ng'ombe wa maziwa, na tuna support wale wakulima wanafanya mboga za kienyeji. So hao umeona hapa ni wakulima kutoka 20 wards, representatives of the groups from 20 wards. Kisii iko na 45 wards, lakini tuna implement hii program kwa 20 wards na iko na vikundi. Kila ward hizo kwa hizo 20. Leo hii tukiwapatia hii pesa tumewapatia itafika 261 million kwa vikundi ambazo kila ward iko na vikundi. I think they are 40 in number. That is the bare minimum. Kwa kila ward iko na 40 groups of farmers. The best farmers, wale ambayo tunataka waanzishe kilimo kutoka huko chini. Wale walianzia zero kabisa. Wale hata chakula cha nyumbani hawakuwa nayo. Lakini sasa hizi tumeona wengi wameanza kuzalisha mazao ambayo inaenda kwa soko. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka kufanya. Na hapa niko na mkurugenzi ambaye anasimamia hiyo program, ambaye pia ako mambo ambaye anaweza elezea kwa watazamaji wetu. Asante sana. Kwa kifupi tutatuambia wewe kama yule ambaye amehusika katika shughuli hii nzima, unazungumziaje kuhusu siku hii ya leo? This is a good day for our farmers, because what we are doing here is we carried out a survey to find out the gaps that prevent them from becoming commercial farmers. Most of our farmers are subsistence farmers, and we want to move them into the commercial sector. So what we did is we found there are certain gaps that they require to be filled so that they can move to commercialization. For example, if I may talk about chicken, local chicken. Yes, the main problem has been disease control and to get quality chicks. So now we have groups who we have given money today that are going to do incubation for themselves. They will supply chicks to their members, and they will also have money to make rations so that the cost of production comes low. Thanks so much. Because of time, let's leave it at that. Yes, Lydia, manaka kinyalo winjo mane kaka chenro chale gwenge giki kata kar tiegruok ni mar jopur makisi ATC kendo to bange kanyo ang ne nyisu gima ne jatelo mochung'ne county ni mano James Ongwae gima owacho kaluwore kod odiochieng' ma kawuono ma en mar tiegruok kendo mar chiwo checks ne jogo magin jopur e county ni ma Kisii. Kaka mano mane ma wan go nyaka sani ang watudre kodu kendo bange kane weche maluwore kod weche gi mag jopur. Lydia. Erokamano nya Crispin koya county no ma Kisii kuom ler machal kod mano. Kamachielo kendo nyakona mga jwang' piny owacho golo siem ne jogo ma jotelo pemo ke county ma Kilifi. Ataro mar chik ni ibiro maki kendo odonjnegi. Kolose kinde chiwo bok mag lo maro malo 14 ne jodak ma Magarini e nyasi mano bagi boni. Jatend migawo ma jolimbe Naji Balalo wacho ni moko kuom jok ma imiyo bok mag lo duogo usogi eka bang'e gidok jotelo pema moko kaka jogo ma onge lope miluongo kod nyingi. Balalo lero ni piny owacho oseketo kar yango nonro mag jok ma osamiyo bok mag lo kaka yo mar yango weche makamago. Kwa hivyo leo nimetumwa rasmi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali yake kuja Kilifi nzima, nitaitembea kwa hii wiki mbili ya kuhakikisha mwananchi ameweza kukabidhiwa hati miliki yake na awe na uhuru ya kuweza kujitegemea mwenyewe. Wale waliopata hati miliki yao halafu uuze yako uwe skota pahali pengine, hapo tutakutwanga. Hizi hati mmepewa ni za kuangamiza uskota kama vile tulivyozungumza juzi pale uwanjani. Ni tuhakikishe tunazihifadhi vizuri, na mashamba haya ningeomba yasiuzwe. Mimi ningependa kuwauliza, wakati mnapopata titles, mkae chini na familia mkubaliane vile
mtaendesha maisha ya boma yenu kwa njia mzuri. Sio ya kwamba title imekuja leo, kesho mzee ameuawa kwa sababu vijana wanataka title wauze shamba waende kununua bodaboda. Hiyo haitakuwa sawa kabisa. Tumehangaika sana na bwenyenye wanatusumbua. Hii ilianza wakati wa Mheshimiwa Rikombe, alipigania sana akapeleka malalamishi yetu ya mashamba kwa Mheshimiwa Mwai Kibaki, na pamoja na Mheshimiwa Uhuru wametusaidia sana, tunashukuru. Onge gimoro moro marach gi maembe mukelo. An gima dwaro sani en mana chulo kuo. Highline Motors Limited maenduka mopuodhi mauso pikipiki mar TVS kod tuk-tuk mar Piaggio kelo ni ber mathoth. Pikipiki duto mag TVS koting'o nyaka brand manyien yudore mana Highline Motors Limited. Inyalo chulo pesa aching kata e yor hola. E yor hola ibiro chulo mana deposit mar $20,000 kende. Mafuta bende wamiyi mar $500. Wachiwo free labor service. Spares bende yudore nengo moyueyo. Wayudore Nyanza, West Nairobi. Kumathoth gochwe namba mar 0754358882 kata 0710858475. Highline Motors Limited, od TVS gigige duto. Nyakora mogimane makelo e giko mag weche manyien manwa iko ni e chendo ni mar Migago. Erokamano kuom kete mana Ramogi TV. Erokamano bende kuom ote mag mauchwale studio ka Charles Panyako kawuok Mageta Highland kanyakla gi Stacy Chale giduto dwacho ni kete mana Ramogi TV kendo chendo ni chope makare e gwengego mag Mageta. Kabeni Joseph kawuok Kawendo bende oro chwalo ote mare. Denisho Kinda Jakinyozi wacho ni entiere e gwenga mar Wayar mano Kadhola en bendo kete mana ka kachiel koda Ostino Gola kawuok